Erokamano Sharon, en wach ma wich kuot mokalo kiwinjo ni jatend ja, mane en jatend jalup jatend piny mano ter dala kata teng' lwete mogo koro dwa loko Kenya. Ka nyocha gi campaign gi Ruto ka ne gikoni gibiro loko Kenya. Adieri man kende Sharon, Ruto oseloko Kenya nikech Ruto nyocha oyudo ka wan maskini, sani koro wan oyaye. Omiyowa promotion. Wawuok e maskini, koro wan maskini oyaye. Kata chiemo mani Sharon kidhi e gweng' saa 7 niwinjoga mana krrr, irudho, ichwero deyo, onge, ji madho mana chae to mana strungi. Koro wach Gachagua, ka Gachagua dwa loko Kenya, Kenya endo koro dwa terowa kanye nikech owadgi to osetimonwa kaka otimonwa ni. Gachagua ok nyal wacho ni ko ombulu chochni obede yiero to biro chalo Christmas. Christmas en kama iyang'e gweno, tinege dhiang', tinego rombo to ji chiemo. Dhano mane midwa dhi yang' rombe adi moseketo piny midwa dhi yang' nikech ok owachonwa wach ma kamano. Koro Gachagua nyaka nya, en dhiang' ma nyaka koro di. Yaani kata mana kopogore gi wach mar yiero ma higa mar 2027, be nitiere wach ma bende wacho kotenore kod yiero manokadho mar higa mar 2007 2008. Ing'e ni Gachagua, gima an wadwa wacho niya, gin ka nyocha gi campaign gi Ruto ka, Jo, jo Azimio gi ODM masani ni e broad based nokone ne gikwalo ombuchgi. Be ne en Christmas ne gidhi e doho. Wan wadwaro ni gimoro amora mitimo e pacho ka wami duol mochung' kar kendgi teko ma kata IEBC noluor aluora tugo gombuch japiny. Kik wami, kik waduok race ni obed two horse race. Wan kaka jobunge la Gen Z kotelnwa go kayo gini gi timwa wan wawuotho e Kenya ka kwagolo dok e it oganda mondo gikaw ombulu gindikre kaka jogo kura kendo gichung' gilar kombe 2027 to gimomiyo watimo ma ok anyal yie ni koro Gachagua loko gini two horse race okawo koro sani owacho ni en kinde gi Ruto wan Gen Z wan be wan gi candidates wa lakini ok wanyal yie ni ng'ato dwa kawo Kenya dwa chungo e mach nikech koro oonge e sirikal Nyalo mar chane sirikal nyocha osiko mana keto mitego i shareholders owe tugo kodwa Kenya ni duong' moloyo Gachagua gi district commissioners party mage. Kanyo ni un go kayo geni un kaka Gen Z. Ang'e ni ubiro bedo kulero.